Erokamano Ifinya Kidi. Jo-ohala Jimi Wanjigi odinne kod obila mag okwach kich mano bang' dhiye kane ochopo mar ndiko dhoge ka obilago. Wanjigi ne ochopo e apisi mano mar okwach kich mayudore Milimani odhiambo ma kawuono bang' yudo luong kod obila mane dwaro ni odhi ondik dhoge e wi ketho mitude godo ni en kod gige lweny e tok chik. Walter Nyabaga nigi mathoth. Bang' lure kod luong mag obila, jo-ohala marahuma Jimi Wanjigi ochopo e apisi mag okwach kich ma Milimani mar ndiko dhoge, kendo kanyo ema ywaruok mapek e kinde kod obila mosebedo katimo ni apedha kamwanda onyenyore. I will go in at my own time. No. Na kama sitaingia? We respect you, Mheshimiwa. Ingia kwa gari. Don't order me. No, we are ordering. No, then keep quiet. Ingia. Keep quiet. Wanjigi kanyakla kod familia mare makoro ne odadhogi kuom seche maromo adek ka obila temo kolo mathoth kotenone kod gige lweny kaka mirutito kod bunde, kendo konegi ne owinjore fwek dalane. Kendo jatelo no itudo kod ketho mar bedo kod bunde e yo ma ok opwodhi kod bod mapwodho jopiny bedo kod bunde. Another senior officer came and he started talking about the guns that Wanjigi, they wanted to carry out some searches in Wanjigi's home about guns and so on. Now I told him that I had no instructions about this story about guns at all. Don't be rough. Stop. Don't be rough with our client. You are assaulting in my... E pichani, Wanjigi kod okinde mage moting'o Willis Otieno nenore ka babni kendo mutni kod obila. Ka Wanjigi ogora tiege kende sembe mondo soe nyamburko mar obila ka ikone ni osemake. One senior investigator just came and said to us that, look, we are taking Wanjigi to court tomorrow and we are putting him in custody. Gichuriedo kendo pudho ng'wech kod Wanjigi ka itere tesind obila ma Kamkunji kichan chwale do kiny. Kata kamano, okinde mage wacho ni obila odhi ataro kod chik mar doho manyotamo obila ma kata timo apedha e dala Wanjigi. No, he has been put in custody now. He is being taken, I believe, to Kamkunji, and tomorrow morning he will be appearing in court. Those orders, so far as who are concerned, are still in force. Bang' dadhogi kuom seche ma ingo adek, obila mag ofwamb kich oluwo ni kiny ne gichopo e doho mondo osomne kethone ayanga. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi.